Mandaragwa were gi mano adhi e county mano Masamburu kama moko kuom jodak e gwenge mag Akas Post. Bende gisani koro ywak kaluore koda ng'ur mopogore opogore nyakorom ge jwanko kamano kapod odhi nyime gi weche manyien. Bende jotuo madwaro remo e county ma Busia yudo pek ka county no onge kod remo moromo. Gino mamiyo jotuo go manyo remo kuonde mopogore opogore ka gitiyo kod omenda mago ka gitiyo kod medo mang'eny remo moloyo. Wachni osemiyo tend county ma Busia mondo owuog oko ka kwayo ji mar mondo miyo wuog ogol remo. Kata kamano, jatend migawo mar thieth e county no mano laktar Nina Rabari wacho ni giyudo remo ma kwan gi romo 20 to county no dwaro maromo 37 mano mar remo, gino maweyo gi kod nok mar remo 17. Kuom mano johera mag adhula mapako team it's upon us as Busia people to bolster our stocks of blood, which, as I've said, we need to stock at around 37 units every day. At least 37 units need to be in our county. Transfusions, we transfuse in every around 15 places in the county. We have transfusing centers. All our sub-counties are transfusing centers, plus other private facilities in the county. So, donating areas, our sub-county facilities, all of them are capable of donating. So anytime you can walk into BCRH, you can walk into any other sub-county hospital and you donate. Plus a few private facilities that have been licensed to donate blood. Like for example, you can have a patient in the maternity ward that needs blood. That patient, if not given blood urgently, we end up losing those mothers. So it is important that when we have blood in our satellite, it will help us to curb this. You also have sickle cell patients who in their life they use blood. So this will help us so much to get blood for them so that we don't lose any sickle cell patient. Nia yetu ni kuhamasisha umma kwamba tuko na hiyo kazi Jumamosi, ndio sababu tuko hapa kueneza hili injili tupate watu wengi sana. Tunakadiria kama tukipata kama pint 200 hata kama ni 300, ingawa tungependelea zaidi, tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana. Vile mmesikia tuko na upungufu kubwa wa damu katika kaunti hii. Moko kuom jodak e gwenge mag Akas Post kod Losesia mayudore e county Masamburu nyiso ng'ur margi e dok piny mar tiegruok mar